oyud wach mar kor lwasi mondo wach mar kor lwasi no okonygi e ngimagi, okonygi protect their property and also to conserve the environment. Basically, anyalo wacho nu wasebedo gi Nino, kunyalo paro dwe mar 8 mane jotendwa man Nairobi nowacho nu Nino nitiere. To ne wawacho nu kinde opon ni koth dhi chwe mang'eny kariwore gi wach Nino matimre e ataro mar Pacific. Ataro mar Pacific but Chile gi Peru. Ataro liet manam, liet mar ataro malo. Koro kaka liet ataro malo no, gima timre nga seche moko kaka liet mataro obedo mamalo to seche moko obedo connected gu koth wa mar opon. Koro kaka sani, kaka ne wanyisou, ne wawacho nu koth dwe mar 10 biro bedo ok mang'eny ahinya. Dwe mar 11 kadhi dwe mar 12 nowacho nu koth dhi bedo mathoth. Mano nwaneno kinde dwe mar 11 mane wige 2 mag dwe mar 11 mokwongo sana wik mokwongo nwaneno ka koth ne ng'eny. Enena